To chieng' moro nidog ne lo. Na siku moja utarudia kwenye udongo. Sa ok ong'ere. Muda ndiye haujulikani. Nyasaye be ok wachni sa ma idhi. Na Mungu pia si wa ukoo wako unapoenda. To di ibede gi ikruok mar chuny. Heri ungekuwa na maandalizi ya kiroho. Mondo marks midwaro e polo midonjogo ka Nyasaye. Ili alama unayohitajika ya kurithi kwa Jehova Mungu ikal. Upite. Kik ifel. Usirudi nyuma. Mano emomiyo Paulo noywago wach moro ahinya. Ndipo Pauli akalilia jambo fulani. Okoni ok adwar. Akasema mimi siitaki. Ni kaseyalo. Ya kwamba baada ya kuhubiri To an Paulo chieng' moro nonwang'a karem. Ya kwamba mimi Paulo siku moja nitapatikana na upungufu. Kipima ratili. Nikiwekwa kwenye mizani. Kiyudo ni ok ni arem. Na inapatikana nimepungukiwa. Polo kama wadwa dhi e polo ber. Mbingu ni mahali pazuri, sehemu ambayo tunataka kwenda kuhubiri. Amen. Amen. Moloyo weche te machando parowa kod chunywa, onego waket polo mbele kaka namba achiel. Zaidi ya maneno yote inayotukwaza kwenye moyo, inastahili tuweke mbingu nafasi ya kwanza. Opak Yesu ahinya. Chieng' mane arwako jatich Nyasaye Philip kapuonjo, Siku yenye nilikaribisha mtumishi Philip aweze kufundisha, to nawacho wach moro kariyo. Na nilisema maneno mawili hapa. Nawacho ni nitie mama moro manotho. Na nilisema kulikuwa na mama fulani aliyeaga. Bang' ndalo adek ang'wen to chier. Baada ya siku 3 4 akafufuka. Koro mama ni nowar. Huyu mama alikuwa mlokole. To nitie jomoko ma be nowarie mbele ne mong'eyo. Na kulikuwa na waliokoka mbele yake waliowajua. Achiel ne en jatich Nyasaye. Mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu. Ariyo ne en mama kanisa. Pili alikuwa mama kanisa. Koro ka mama ni otho chien ka jok osetho. Huyu mama alipofariki nyuma, to wuodhe mar chuny ochako wuok ka dir Nyasaye. Safari yake ya kiroho ilielekea kwa Jehova Mungu. To kogik e gate nikech polo nitie gate. Alipofika kwenye lango, sababu kule mbinguni kuna lango. To yudo jayalo cha gi mama kanisa cha kapod ochung' ogeng'negi. Amepata yule mama kanisa na mhubiri wakiwa wamewekewa kizuizi. Opak Yesu ahinya. Amen. Koro penjogi. Na akawauliza, Ang'o momiyo un uchung' ka jowadwa? Kwa sababu gani tumesimama hali hapa? Kata un ka nang'o? Mko hapa kwa sababu gani? To jayalo cha odwoke. Yule mhubiri akamjibu, Okoni an? Sema mimi ogeng'a. Nimewekewa kizuizi. Napuro puodho tok dalana. Nilikuwa nikilima kwenye shamba kando ya boma yangu. To nayudo gweno moro konyuol e bungu takawo tong' adhi achielo. Na nilipata kama kuku imetaga mayai kwenye mpaka, na yale mayai nikayachukua, nikaenda nikakaanga. Ka ok apenjo wuon go. Pasipo na kuuliza mwenyewe. Ka abiro ka. Nilipokuja hapa. Ondikna ni ajakuo kadonj ka. Nimeandikiwa kwamba mimi ni mwizi. Yesu opakore ahinya. Amen. To kochako penjo mama kanisa. Alipouliza mama kanisa. To mama kanisa wuoyo kode. Akamzungumzia. Kone niya. Akamwambia, An adhi kwayo dhako wadwa moro kibrit. Ket kibrit. Nilienda kuwazima mke mwenzangu kiberiti. Nakone ni mondo miya ket kibrit 3. Na nikamuomba anipe mishale 3. Koro kona ni kwany. Akaniambia chukua. Takwanya 5, ameda 2 ewi 3. Na nilichukua 5, nikaongeza 2 zaidi. Ka biro ka kasetho. Baada ya kifo nikaja hapa. Tayudo kondikna kete 2 mag kibrit ni nakwalo. Nikaona nimeandikiwa mishale 2 ya kiberiti niliyoongeza siku ile nilienda kuomba. Koro kadonj ka. Kwa hivyo sitaingia hapa. Jomowar. Waliokoka. Ma Nyasaye oketo piny mondo owuogo. Ambaye Mungu amewaketisha kuwazungumzia. Pareuru niya. Mkumbuke kwamba wan ok wachal gogendini mamoko ma oko kade. Sisi sio kama taifa la kule nje. Sama wacho ogendini, wakati ninaongea kuhusu awuoyo taifa, kuom dinde ma lemo oko ka ma ok owar. Ninaongea kuhusu hizi dhehebu ambao hawajaokoka. Parie niya, Kumbuka, warruok dwaro mondo wabed maler. Wokovu inataka tuwe watakatifu Kendo piny owe chandi ahinya. Na ulimwengu isikusumbue sana. Opak Yesu ahinya. Yesu opak. Piny owe chandi ahinya. Ulimwengu isikufadhaishe sana. Ni piny moni nindo moloyo warruok mar chuny mar nengo ma iye. Inakuzuilia usingizi zaidi ya wokovu wa gharama wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu opak ahinya. Ni piny manie paroni. Kwamba unawaza siku zote juu ya ulimwengu. Ma kata sani piny otami ni ok ilam Nyasaye ma kichiewo kama to in okinyi kama piny runi ka ok ilamo Nyasaye. Hata asubuhi kukicha huwezi hata kuabudu Mungu wako, unafikiria mambo za kiulimwengu. Weche mang'eny mani nindo go opong'o paroni idwa ni ichiew kata kogwen sa 10 mondo ilawgi. Maneno mengi uliojaza kwenye akili zako zinakuwekea kizuizi usiombe Mungu, unataka ukumbuke tu wakati wowote. Opak Yesu ahinya. Yesu opak ahinya. Koro ka Nyasaye okelowa kaka neno wabiro kane. Kwa hivyo Mungu akituleta jinsi ambavyo tulivyo hapa, Jowadwa weuru wawuo mondo walosre. wacha tuzungumze na tujiweke tayari. Uyie to mondo walos chunywa. Mkikubali tutengeneze mioyo zetu, Nikech Paulo nokono kanisa mar jo-Korintho kwa sababu Paulo aliwaambia kanisa la Korintho ni jowadwa ya kwamba wenzetu, yawnwauru chunyu. mtufungulie nyoyo zenu. Amen. Ni wasayou yawnwauru chunyu. Tumewasihi mtufungulie mioyo zenu Mondo weche Nyasaye odonjie kendo odagie. ili maneno ya Mungu yapate makao. Nyasaye nyowuoyo kodwa nyoro. Mungu alituzungumzia jana. Amen. To nyowuoyo kodwa ahinya e weche ariyo manyo oneno ni mondo owuoye gi kanisa Nyasaye. Na alituongelesha juu ya maneno mawili ambayo aliona ni vyema atuzungumzie kama kanisa. Namba achiel Nyasaye nyowuoye yo. Jambo la kwanza aliongea kuhusu njia Yo manomiwa mondo waluw. aliyotupea tuweze kuenenda. E yo mane Yesu luwo ne diny ngang' kendo gondore. To mago ruodha ne ok odewo Mesia yoro nyaka karanga. E mwandu piny ma uneno gi mwandu dong' oko mwandu gin buru. To chieng' miiki kod lowo mwandu dong' oko mwandu gin buru. Ochier kogwen wasigu ringe ng'ama chom Yesu wacho lo jachien. Ok aigaya ok anyal ringo ng'ama chom Yesu wacho lo jachien. Oh. Opak Yesu ahinya. Amen. Nyasaye nyowuoyo kodwa kuom yo. Kwa hivyo Mungu alituongelesha kuhusu njia jana, Ni yo nolal ne Musa. ya kwamba njia ilipotelea Musa. Apenji. Na kuuliza, Iywak aywaka koso in bende ni ne kama yo nolalnigo. Ulilia tu ama pengine uliona sehemu njia ilikupotelea? Opak Yesu ahinya. Amen. Chieng' moro kinde moro jaduong' ne wan Kisumu e chokruok moro. Siku moja tulikuwa kwenye kongamano kule Kisumu Higa mar 2006. Mwaka wa 2006. Wiya ok nyal wil. Kamwe sitasahau. Nyasaye nokelo misungu moro Mungu akaleta mzungu manowuotho gi bonke ambaye alitembea na bonke to noa Jerman. Toka kule Germany. Koro nobiro e chokruogwa mar Power of Jesus Around the World Church mondo oyal kendo opuonji. Na alikuja kwenye kanisa yetu ya Power of Jesus Around the World afundishe na ubiri. To chieng' tich ang'wen Na siku ya Alhamisi kar sa 5 mida ya saa 5 misungu no nowuoyo kodwa. Yule mzungu alitunenea. To naneno ka okawo jaduong' Bishop Ngede na akamchukua Askofu Ngede okoni chung'ane ka kaka Nyasaye. Akasema simama hapa kama Mungu. Kae to okawo Odongo Kawala. Akachukua Odongo Kawala. Oketo ni in Yesu. Akamwambia wewe jichukulie kama Yesu. Kae to okawo Wete Wambwaya. Na akamchukua Wete Wambwaya. Okoni in roho. Nataka uwe kama roho. Koro okawo Akumu Katieno marehemu mosenindo. Akamchukua Akumu wa Atieno marehemu aliyefariki. To koni in jachien. Akamwambia wewe jifanye kama shetani. Koro en naye misungu ni yule mzungu en dhano manowar. Ni binadamu aliyeokoka. Koro biro bedo e kind Nyasaye gi Yesu gi Roho. Ameenda kukaa kati ya Mungu na Yesu na Roho. Opondo e kind ogonyo, godongo, gowiti. Amejificha kati ya ogonyo na udongo na witi. Koro kono o Akumu. Akamwambia Ni in jachien koro bi manyane mondo igola kind ji adek gi. Akamwambia, njoo jifanye kama shetani, uje unitafute kati ya hawa watu watatu. Koro ka kum luoro Akumu alipozunguka to nwano Nyasaye anapata Mungu, odok chien. anarudi nyuma. Kochako go kona Akiweka kona oneno Yesu anaona Yesu, odok chien. anarudi nyuma. Kochako luoro kama Akizunguka hivi tena oyudo Roho anapata Roho, odok chien. anarudi nyuma. To somo muma Na akasoma kwenye Agano mar Johana Injili. ya Yohana Injili Kusike iya ya kwamba mtakapodumu an ndani yangu, bende nasike iu nami pia nitadumu ndani yenu, ana anakuwa wuora na nitamsihi babangu, ma an kod wuora an gi wuora gi Roho Maler wanabi wanadag kodi. nami na babangu na Roho Mtakatifu tutakuja tuishi pamoja nawe. To penjo niya, Na akauliza, ang'o manogoli e kind ji adekgi? ni nini likutoa kati ya hao watatu? Amen. Amen. Openjo kanisa ka kiwanja opong' noingo ma a ne en gima duong' kabisa. Aliuliza kanisa mzima, ilikuwa ni kiwanja kikubwa sana. Openjo ni warruok nowari Na akauliza, wokovu ilikuokoa, niyudo Roho. ukapokea Roho, Nyasaye nobiro dak kodi. na Mungu alikuja kukaa nawe, Yesu be nobiro dak kodi. hata Yesu alikuja kuishi nawe. Ang'o manogoli e kind ji adekgi? Ni nini ilikutoa kati ya hao watatu? Momiyo sani in oko mar mumb Nyasaye. Maana saa hii uko nje ya agano ya Mungu. Wati badwa malo kama Duoko notamowa. Hakukupatikana na jibu. Duokowa. Ting'o bat kama luongo Yesu war chunya jaricho. Kuinua mikono na kuita Yesu niokoe mimi mwenye dhambi. Nikech bura noloyowa. Sababu tulishindwa. Ibe kaning'iyori adier, Na wewe ukijichunguza kipenjo ni ang'o manogola e kind ji adek tok nenoni gi ranyisi madongo machalo kama. na unajiuliza kitu gani ilinitoa kati ya wale watatu iliyokuwa na ishara na miujiza. Opak Yesu ahinya. Sama nyo wapuonjore cha, Jana wakati tulikuwa tuna... ofwenyo ni en oonge yo. ningelipata mtu aliyegundua kwamba yeye hayuko kwenye njia. Musa ochich Musa alifanya tahadhari ka thuonde negogi e thim. kama joka inawaua jangwani, Ogendini taifa negogi ka gidhi e lweny. inawaua wakienda vitani. To chalo kumno Nyasaye onge kodwa. Akashtukia kwamba Mungu hayuko pamoja nao, Yesu opakre ahinya. Amen. To penjo Nyasaye mawuoyo kode no. na akamuuliza Mungu aliyemzungumzia, Inyisa mondo akaw jogi adhigo to pok inyisa ng'ama in ior koda. unaniambia nichukue hawa watu niendane nao, lakini hujaniambia mwenye utamtuma. Amen. Amen. Jaote manochako gi Musa wuoth koa Misri Mtumwa aliyeanza safari na Musa toka Misri mobiro mokalo kodgi nam makwar na akavuka nao kwenye bahari ya Shamu, manomiyo nyithind Israel gi Musa jochamo chiemo miluongo the bitter herbs. na aliyosababisha Musa na wana wa Israeli wakakula chakula iitwayo ya michongoma yenye ukali ama Ne yenye gichamo uchungu. chiemo machalo osuga ga gi dek alode mane miyogi teko mar kalo. Walikula vyakula kama zile mboga za kienyeji iliyowaweka nguvu ya kupita. Kendo chiemo no Musa noneno Nyasaye ka Nyasaye obiro gotieno Na siku hiyo Musa akaona Mungu alipowazuru na usiku onego jo-Misri. na akaua wana wa Misri. Farao kochiewo Farao alipoamka owinjo ywak e ode. akasikia kilio kwake. Jatend lweny kochiewo Amri jeshi mkuu alipoamka owinjo ywak e ode. akasikia kilio, Nyasaye notiyo gi Farao na Mungu alimfanya Farao kazi. ka malaika wuotho wuotha gi ligangla kama to beta beta kayo. Malaika alipotembea na upanga na akakata akakatakata wazaliwa wa kwanza wa Misri, To jaote odhi olalne Musa. na mtumwa alimpotelea Musa, Yo be olalne. njia ikampotelea Ma gimino wach gi Nyasaye. mpaka wakanung'unikana na Mungu. Okinyi ni Asubuhi hii an gi wach ma Nyasaye omiya mondo walosie. niko na neno Mungu amenipa tuzungumzie. Adwa puonjo Nyasaye ka Nyasaye ni koda, ka Nyasaye ni kodi. Nataka Nyasaye mane yo. kufundisha kuhusu Mungu ambaye yako pamoja na watu wake, ama akiwa nawe ama akiwa nami. Nyasaye ma joma owar noyudo. Mungu ambaye waliokole walipata. Ma Muma wacho niya, Kwa Biblia inasema Musa nowacho Musa alisema ni jowadwa wan ema wayudo Nyasaye mangima. ya kwamba sisi ndio tulipata Mungu wa ukweli. Haleluya. Wating' badwa malo kama ne Nyasaye. Yes. Chiewe mama man buti no to mano kaka odwa none chokruok ka jowa. Ilitna manade. Amen. Amen. E mor maduong' manobedi e polo kirwako thuondi mosekoloyo lwenje. Asinde polo en oywagi e dala samirwako welo kaloyo jawuon. E puonja puonja jawar, e puonja mondo adhi e polo. E puonja puonja jawar, e puonja mondo adhi e polo. E ji duto mane luong bang' Yesu nokwero kido gidagi lamo kido. Oganda duto mane ne luwo bang'e nodagi lamo kido gilamo jawar. E ji duto mane luwo bang' Yesu nokwero kido gidagi lamo kido. Oganda duto mane ne luwo bang'e nodagi lamo kido gilamo jawar. E ting'a ting'a jawar, e ting'a mondo adhi e polo. E ting'a ting'a jawar, e ting'a mondo adhi e polo. Chiew. Amka. Chiew. Amka. Adwa napuonj ka Nyasaye nobed kodi. Nataka nifundishe juu ya subject iitwayo kama Mungu ako pamoja nawe. A quarter mar ji ma wan go ka Moja robo ya watu walioko hapa ema nyalo kia Nyasachwa mane wayudo. ndio pengine hawawezi kujua Mungu wetu tuliompata, Tadek ewi ang'wen man ka gi to ng'e Nyasaye. Lakini 3 juu ya 4 walioko hapa wanaweza jua Mungu wetu. Ni wan ne waromo aroma gi Nyasaye madieri. Sisi tulikutana na Mungu wa ukweli. Opak Yesu ahinya. Gimomiyo ning'e ni ne en Nyasaye madieri. Sababu gani alijulikana kwamba ni Mungu wa ukweli? Onge ng'ama ne dhi ire to duogo kaka ne en. Hakuna aliyenenda kwake na anarudi vile alivyoenda. Kendo chokruoge machalo gi magi, Na kwenye kongamano kama hii ji ne ware. Watu walikuwa wanaokolewa Roho ne pong'o ji. Na watu walikuwa wanajazwa na Mon Roho. manokoso nyithindo ne yudo nyithindo dokgo. Wake waliokosa watoto wangelichukua mimba na wanarudi nao. Opak Yesu ahinya. Joma nobiro ka tuo, Waliokuja wagonjwa, misike duto mag tuoche ne giwe e pap ka Yesu oting'o dhigo. Mizigo zote ya ugonjwa waliacha kwenye uwanja, ikiwa Yesu anazibeba kwenda nao, To litna lakini na uchungu ni kwao, sani joma tuo dok magi tuo. Ya kwamba wagonjwa wanarudi wakiwa wagonjwa. Jaricho be dok magi richone. Hata mwenye dhambi anarudia tu na dhambi zake. Kata ka Satan noluro mokawo mirima ma yando weyo, mirima noduogo ling' ling', mirimbe nokana kana ouma uma gi nanga. Hata kama shetani alinyemelea na hasira ambayo hakuwa nayo na anarejea tu nayo na anaweka tu sirini ndani ya moyo wake. Opak Yesu ahinya. Kata ka Satan noduogo ni toolbox mage ma yando ong'ege e gweng' ni dhako machalo kama to ok nanyon ire. Na hata kama akarudi na ile kifaa chake ya vitu vya kazi na silaha zake kwenye yule mama aliyejulikana kwamba yeye katika kitongoji hawezi kukanyagwa mkia, Ndalo ma warruok nodonjo kuome, wakati alipopokea wokovu, ninyalo nyon ireno. Mkia wake angekanyagiwa. Amen. Ne ok oting' wang'e. Kamwe hawangeweza kuinua macho Yesu opakore ahinya. Kendo ne ok winj duonde. Na sauti yake hawangeweza kusikia. Ji to nong'eye e gweng' kaka ochal. Na kwenye kitongoji alijulikana, En dhako ma jachien nofundo kuome ngufu mar goruok. Na shetani alikusanya nguvu ya vita na akamwekea, To kaluwore gi warruok manogore, lakini juu ya wokovu aliyoupata, ma Paulo nowacho niya, ambayo Paulo alisema gigo duto manobet kaka ohala nakwano ka gik manono. Yote yaliyokuwa kama faida kwangu niliyahesabu kama vitu vya bure Nikech gweth mar yudo Kristo. Kwa sababu ya baraka ya kupata Eh, Kristo. gik moko duto nolalna nikech en. Vitu vyote vilitoweka kwa sababu yake, Chode nolalna. Hata usherati, Mirima nolalna. Hasira Gimoro ilitoweka, amora nolalni. Chochote kilipotea. Ni to sani, Lakini leo, sani, leo hii kaluwore gi wuoth ma wambeko, Kulingana na safari tuliyolegeza, Gige ne oduogone. Vitu vyake vimeregea. Gige ne oduogone. Vitu vyake vimeregea. Amen. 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 Gige ne oduogone. Vitu vyake vimeregea. Kendo lemo ga lema. Na tena anaomba tuna. En ga en e yema kato gige Ako tunao kwenye ukumbi hizo vitu vyake oduogone. Vimerudi. Roho nolal Roho Mtakatifu ilipotea. Mago ok ochandrego. Hajalishi. Odich gi kaka onyalo manyo pesa. Ana haja ya kutafuta pesa. To manya manya Nyasaye got kama mineno kodhi, manya manya Nyasaye got. Kutafuta Mungu kwenye milima. Kata odhi e kanisa moro odhi manyo Nyasaye. Ama aende kwa kanisa fulani kutafuta Mungu. Hapo shetani amemkataza. Na tunataka kurithi uzima wa Idhi luwo yo mane? Utaipitia njia gani? Yesu pak raini. Ere yo midhi luwo kidhi e polo? Njia gani utapitia kuelekea mbinguni? Nikech polo kama wadwa dhiye cha. Na mbinguni ambayo tunataka kuenda. Gimomiyo onego puonji kaka jatich Nyasaye owacho. Sababu gani tunafaa tufundishwe neno la Mungu jinsi mtumishi wa Mungu amesema? Pare niya. Kumbuka. Pare niya. Kumbuka. Jomowargi hawa walokole nowero wer moro. Waliimba wimbo fulani. Ka ng'ama owar molocho achiel kende donjo e polo. Ikiwa mlokole mmoja anakuwa mshindi na anarithi uzima wa milele. Asinde polo noywage. Eka wadonjo Jerusalem. Asinde noywage kwadhi e dala manyien wanawerie wende locho. To pi wang'wa Yesu noywe. Osimb locho nosidhnwa. E wanachiem gi Yesu Ruoth e mesa maduong' ka kuyo duto oserumo. Ni ng'ama owar adi? Mlokole mgapi? Ben ywakne Ruto kata Uhuru chieng' holiday kama tineno ka jolweny go ben. Siku ya holiday kama leo naona ngoma zinapigwa kwa ajili ya Ruto ama Uhuru. Yesu pakuru ahinya. Tineno ka ben ywak to jolweny ochung' alat kama bunde duto ni piny te. Unaona mwanajeshi amesimama wima, bunduki ikiwa chini, ngoma ikipigwa. Ng'ama owar? Mlokole. Dhako manowar manoneno warruok. Yule mwanamke aliyeokoka na Dichuo aliona manowar awara manoneno warruok gi wang'e. Mwanaume aliyeona tu wokovu kwa macho. Koloyo. Sasa ameshinda. Ni koro wuonwa mi Isaya oloyo. Ya kwamba baba wetu Isaya ameshinda. Otieko wuoth maber maonge chochni. Amemaliza safari kuliko badala ya kwenda kambi. Kinene rangach kama. Anaona kwenye To malaika maka asinde. Malaika wa mbingu wanachukua tarumbeta. Asinde polo noywage. Eka wadonjo Jerusalem. Asinde noywage kwadhi e dala manyien. Wanawerie wende locho. To mudho onge polo ko. Nyasaye wuon taler marieny. E Yesu Ruoth e tach Sayun ruodhwa mang'ongo wananene kaka obetie kom. Kae tikawi. Ikawo babawa. Baba yetu anachukuliwa. To ruoth yweyo pi wang'e gotamba. Anampanguziwa machozi. Okone ni bika. Anamwambia njoo. Wadag kodi. Njoo tuishi. Ni dak maber ni ema jachien odagi, jachien okelo weche. Dak maber ni ema jachien odagi. Na hii kuishi vyema ndio shetani anakatalia. Daka daka maber. Hii kuishi vyema. Ka waselonyo winjruokni. Toa hii mwili. Ni to jomowar gi be kia ni mano be emomiyo Kristo nonwang'owa. Hawajui kwamba hiyo ndio sababu Yesu Kristo alitupa. Yesu nokobiro mondo otim gimoro maber e piny ka ni mondo wapakrego. Yesu hakuja kutenda wema ulimwenguni ili tuweze kujisifu. Gimomiyo Philip, Sababu gani Philip? Polo noling. Mbingu Ondiko. ilikimya. Ni jaduong' polo noling, bishop polo noling. Ya kwamba mbingu ilikimya. To ere ng'ato maoro mondo odhi? Nani nitakaye mtuma? Ere. Nani? King'iyo jodongo 24. Wazee 24. Chali ne onge ng'ato. Hakukupatikana. Abraham gi nokulo wigi piny te. Wakina Abrahamu waliinamisha kichwa. Kogo wang'e kuom jonabi. Akitizama nabii. Elija gi nodagi ni gino tek. Elija wamekataa hiyo kitu. Lweny machopo gi ng'ato tho machwe remo, mano ok anyal. Vita inayoweka mtu kwenye kifo. Nyasaye okoni bas aketho piny. Mungu akasema basi. Kare dhano ne ok onego achwe. Singeliumba binadamu. Akethe. Na iharibu. To Johana neno. Na Johana anaona. Sema ndio mimi hapa. Adhi omo ji. Naenda kuleta Remba ni ema dhi ng'iewo go ji hii damu yangu ni nitawaokoa na kagolo e lwet Satan. nikiwatoa katika Takelo mkono wa ka. shetani nikileta hapa. Ni joma nong'iewgo Wale walionyakuliwa ema ole wuoth. ndio wamechoka kabisa. Joma nong'iewgo ema ole wuoth. Walionunuliwa ndio wamechoka. Gin ema piny ochacho wang'gi. Wao ni- Ma piny owuoyo kodgi ni polo onge. Mpaka dunia ikazungumza nao kwamba hakuna mbingu. Yesu pakra. Itim atima gigi polo onge. Wewe fanya tu haya yote, hakuna mbinguni. To nong'iewi. Lakini ulinunuliwa, Ing'e ni nong'iewi. ulinunuliwa, In e in ng'a? ulikuwa To naye nichopo e ng'iewo mar remo nade? na ulidumu katika kununuliwa. Ere gima nisetimo maber maden mipolori kod nyingi mondo manyi? Ni kitu gani kizuri ulikuwa ushafanya mpaka mbingu ikuandae kwamba unachukuliwa? To ka wach ni iyudo gi mwandu, Lakini kama hii neno ang'o ma itapatikana, nyomono Oginga yude? kwa sababu gani Odinga Ang'o ma nyomono Raila gini yude? hata Raila hakupata kwa nini? Ang'o ma nomono jomosetho machalo Moro Magoha yude? Hata akina Omoro Magoyo kwa sini hawajapata. Owacho ni nayiero gik monyorore. Amesema nilichagua Koro vitu vidhaifu. sama dwa puonjo Nyasaye ni ng'ama waro onego ng'e ni nonyorore. Wakati ambao nataka kufundisha neno la Mungu, Nanyorora. Ombulu nolwar kuome. Okura ilipigwa, Kata chiemo ni e mesa opoto. hata chakula kimezani. Onego ipar ni polo nitie. Vyema ukumbuke kuna mbingu, Kata gik moko nitie mochacho wang'i e dala. hata kuna vitu ambayo imejaa kwenye boma. Onego ipar ni ya Lazima ukumbuke ibiro dhi kama Omore Magoha nok odhiye. na utaenda sehemu Wach Omoro wach moro ne Magoyo. matin. Adwa donjo e wach man go. Yesu opakore ahinya. Ere ji mong'eyo seneta miluongo ni Otieno Kajwang'? Wangapi wanamjua Seneta Otieno Kajwang'? Hapa nuwinji awinja jomoko ong'eyo. Yesu opaki. Ongima koso notho? Notho. Eh, koro ne ng'i kae ne gimomiyo onego iyaw chunyi mondo Nyasaye olosi. Ni vyema ufungue roho yako Mungu akutengeneze. Otieno kotho. Otieno alipokufa Yesu opaki. To ike. na alizikwa, Bang' ndalo adi baada ya siku tatu nobiro ne wuon gi manyakwamba e lek. alimkujia babake In Nyakwamba. akia ni mano chalo gima ne ok iwinjo. Wewe pengine hukusikia, To kono baba gi niya, na akamwambia babake, baba baba, atho nimekufa tadhi kama rach. na nimeenda pabaya. Kama dhiye marach. Sehemu nimeenda ni pabaya. Sama nadhi ma koro achako wuoth adhi. Wakati nilipokuwa nikienenda, To jode oromona na Ojode akanilaki gi Saitoti na Saitoti gi Mitula Kilonzo. na Mtula Kilonzo, To jogo biro koumore gi kudni. na wamekuja kama wamefunika na mabuu, To kama dhiyeni na hapa na en kama rateng' ti mamudho mantie to ji ywagore. na watu wako pale kwenye giza na wanajuta. Baba Baba, adhi kama rach. nimeenda pabaya. Kon nyithiwa nadhi kama rach. Waambie vijana wetu kwamba nimeenda pabaya. Yesu opakore ahinya. Opak Yesu ahinya. Kwamba nowuoyo kapok otho. Yakobo alizungumza Odhi e kama- kanisa SDA mowuoyogo. na alienda kwa kanisa la Odhi SDA. kuonde kuonde kowachonegi. Hata kila sehemu alienda. Dhano ne ok odewo. Wanadamu wako Yie kubali, ni polo nitie paradiso. paradiso iko Polo nitie piny jomotho. iko sehemu ya kifo. Ma kitho ni tap. Ukikufa hivi, Kata ka niwuotho gi warruok vuguvugu. hata ukitembea na wokovu vuguvugu, Piny jomotho notug ka romoni. mfalme wa mauti itakuja To kukuja. gibiro penjo Philip niya. Wenye utawauliza Philip, Apenji niya ja Bethsaida. Philip wa Bethsaida, Ibedo manyap kaka wan. ulikuwa mdhaifu kama sisi, Ibedo manyap kaka wan. umekuwa mdhaifu kama sisi. Geche ma yande riembe piny ka obiro ma kodi kar jomotho ka. Gari zote ulioendesha imekuja nao sehemu Kama wayude, kama wanene malitni. hapa, sehemu tumeona mauti Injili ma yande yalo cholwar ma kodi kuom. ambayo tulikuwa tunahubiri imeanguka kwako. Koro waromre kudni emobed matres ma waninde. Wetu safi mabuu ndio iwe kama Koro mano emomiyo adwa puonjo Nyasaye. ndiposa nataka kuhubiri Mane wayudo. ambayo tulipata. Nyasaye ma jaywagra noyudo. Mungu ambaye watu wakilio, Nyasaye ma ng'ato nyalo dok kende owuon. Mungu ambaye mtu anaweza kurejea Kundi mwenyewe. ruoth ato to nayudi. Aseme mimi Mungu Kendo nilikubali. kiwuoyo adieri, Kuzungumza ukweli, ane ok aleki. mimi sikuona. Ne waradora kodi ratiro. Nilikutana dhahiri, Nibirona. ulinikujia, Naneno kigolo magi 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 magi. niliona ukitoa hii na hii. Nyasaye sani awuotho nade? Saa hii natembea vipi? Sani achalo nade nyimi? Ninakaa vipi mbele? Gimomiyo adwa wuoyo kuom Nyasaye. Sababu gani nataka kuongea juu ya Mungu? Jowadwa nitiere yowuoyi moko ariyo. Kunao vijana wawili. Muma mar Nyasaye wacho niya. Agano la Mungu linasema Nyasaye nowuoyo kod Abraham. alikuwa ongea na Abrahamu Okone ni daria e piny. kwamba hama kwenu E od wuoru. Katika nyumba ya E kind baba, libambau. kati ya ukoo. Idhi e pinyno man Jehova Nyasaye nanyisi. Uende katika mji ambao To nitakuambia, kuro an Jehova dhi timi oganda maduong'. na kule nitakufanya taifa kubwa. Muma wacho ni sama Nyasaye nolimo Abraham, Gari lasema wakati Abrahamu Sara alitembea, ne onge nyathi. Sara hakuwa na mtoto, Kaka Nyasaye kowacho wach moro ok olewo ma ok otimo. na vile Mungu akizungumza akosi kutenda. Chieng' moro ne giromo gi Abraham. Siku moja walikutana na Ka Ibrahimu, Abraham nosedar, kama Abrahamu tayari ka amehama Abraham chunye chandore. na moyo wake anafadhaishwa. Wach ma nyocha duong' oyalo gotieno. Jambo mzee alihubiri usiku, Ni owacho ni onge gima tamo Nyasaye. Kudi kendo an okumbani. na Mungu akamwambia, mimi ni sehemu yako, ni ngao yako, na mimi ni mali yako. Ndalo biro ma anawir. Wakati ijayo nitarudia tena, Abiro kelo nyathi. nitaleta mtoto. Nokelo nyathi. Na alileta ukweli. Nyathino bende migumba nochando. Hata ule mtoto aliteswa na To utasa nyuolo yawuoyi ariyo. na akazaa vijana To wawili, ka jogi pok onyuol, na kabla hawajazaliwa to Rebeka winjo duol moro. Rebeka akasikia sauti Ni wuoyi maduong' chieng' moro notine matin. ya kwamba mkubwa atakuwa mfanyikazi wa mdogo. Yesu opak Amen. Opak Yesu. Amen. Onyuolgi Wakizaliwa Isaya mokwongo wuok. na Isaya ndiye Esau ndiye alitangulia, Ae to Jakobo luwe. ndipo Yakobo. To ka wuoth kaka gimedo dongo, Na vile walijaribu kukua, Esau ne jadwar, Esau alikuwa to mwindaji Jakobo ne japith. na Yakobo alikuwa mfugaji. Koro Esau dhi dwar, Esau akaenda kuwinda, koduogo akirudi to denyo. ako na njaa, To kono Jakobo niya, akamwambia Yakobo, asayo owadwa gaga. nimekusihi nipe chakula. Yesu opakore. Amen. To Jakobo ne nigi kuon gobira. Na Yakobo alikuwa na ugali na dengu, To penje, akamuuliza, gaga, nikikupea chakula richo in imiya ang'o? utanipa nini? Yesu opakore. Esau ng'iyo gimonyalo miyo Jakobo. Na Esau akaangalia kitu yenye atampatia Yakobo, To nwang'o koongego. hakupata. To kone niya, Na akamwambia, duong'na mar nyuolni hii ema kawa. ukubwa wangu wa kuzaliwa, Ami awilo duong'na mar nyuol kuomi. nitageuza kuzaliwa kwangu kwako, Duong'na mar nyuol. ukubwa wangu wa kuzaliwa, Duong' jomowar mar nyuol. ukubwa wa uliokoka Manomiyo jachien noweyo chwo. iliyofanya shetani iache waliokoka, Manomiyo jachien nowe mon manene nie jela. iliyofanya shetani ikawaacha wanawake waliokuwa kwenye gereza. Owilo go gira gi kuomi. Amen. Geuza, Wile go gira. amebadilisha Owilo ade- duong'ne mar warruok. ukubwa wake wa wokovu. Warruok gir nengo warruok yudo tek. Wokovu ni kitu cha gharama, ni kitu cha Kata gharama. Ezekiel gini ok oyude. Hata wakina Ezekiel, Kata Owuor ne ok oyude. hata Owuor hakupata, Ya ne ok oyudo. Ne giyudo mana weche mag chunje mag unabi. walipata tu maneno ya Warruok mar nengo mar garama. lakini wokovu wa gharama. Gimomiyo ineno ne. Kwa sababu gani unaona Dhako moro ma ok osomo. mwanamke fulani hajasoma Ma be onge laini maber ming'iye kor gweng'. na hana laini vizuri, mapepo wanampigia saluti, Gone sarut. wanampigia saluti, Yesu opaku rai. Yesu opaku. To chiende gone ang'o? mapepo wanampigia. Kendo konyiso jachien ni a. Akamwambia toka, Jachien a. na anatoka. To miero jodongo gi Lakini wakubwa hao gi joma riek na wenye heki, jachien ogoye dak. shetani ametua pale. Esau wilo duong'ne mar nyuol gi Jakobo. Esau akabadilisha ukubwa wake wa kuzaliwa na Yakobo. Imbe mit kane ikawo duong'ni mar warruok iwilo gi gik masani. Na wewe pia ulikuchukua wokovu wako ukabadilisha na vitu vya kisasa. Gik masani omiyo iwilo duong'. Vitu vya kisasa imefanya Emomiyo ukachanganya, chang onge. ndipo hakuna uponyaji. Chang neno na chang Yesu neno na chang neno na chang Yesu maneno na chang onge chang. Hakuna uponyaji. Kendo chang Yesu noluongo ni kuon nyithindo. Uponyaji Yesu aliita kama chakula cha watoto. Yesu opakre ahinya. Amen. Biro biro lemo kama to onge gi chang. Odok adoka. Anakuja tu hivyo hivyo na anarudi. Emomiyo adwa puonjo Nyasaye man ka Nyasaye nobed kodi Nyasaye. Kama Mungu atakuwa pamoja nawe. Jakobo Yakobo kosekawo duong' akishabadilisha odiochieng' mar ariyo siku ya pili nomayo Esau gweth. alimpokonya Esau baraka. Ka wuon gi okone ni dhi dwarna le thim. Babake alipomwambia nenda umetafute mnyama Ilosna maber acham mondo agwedhi. utengeneze vizuri niweze kukubariki. To Muma wacho niya, Biblia inasema ka noduogo noyudo ka Jakobo osekawo. na alipata kama Yakobo tayari amenyakua Nowuoyo gi min-gi. na akaongea na mamake, Okoni we aywag mirimba wacha nililie hasira yangu kendo aywag babawa. ili ni baba pia Ka nimwililie. atho tanego Jakobo min mara. Nikikuja nitakufa nitaua Yakobo ndugu Okinyi yangu. kokinyi Esau ne ywak. Kila asubuhi Esau alikuwa Odhiambo analia, kodhiambo Esau ywak oparo gigene. kila jioni alikuwa akilia akikumbuka vitu vyake. Rebeka nowuoyo gi Jakobo. Hata Rebeka alisema, Okone ni a malo. ah, akamwambia inuka, Idhi e piny thurwa uende kwa wajomba wako kama nonyuola. kule nilikozaliwa, Dag kuro nyaka marimbo waduto. ishi kule mpaka hasira ya ndugu yako. Muma wacho ni Jakobo nowuok godhiambo Agano linasema Yakobo alitoka asubuhi ka en gi puga kod luth. akiwa na fimbo na kitu cha maji, Ochako wuoth kodhi. akaanza safari. Kanye madwa ni mondo asomie. Hapo ndio nataka kusoma E cha- e chakruok 28. Matindo 20 kanye manie gi wach. Adwa puonjo Nyasaye. Nataka kufundisha Mungu, Nyasaye mane joma owar noyudo. Mungu ambaye waliokole walipata, Nyasaye joma owar. Mungu waliokoa. Okinyi kama nagombo ni ng'ato ka ng'ato dogie Nyasache. Ningesii kila mmoja arudi katika Mungu wake. Koni gira mana ayudo gi kanye. Nasema changu nilicho Kata nahambi walao chokruok seme. toka mbiwa kuja sasa, Adok kaka nabiro. nimerudi vile nilikuwa. Kite ma joma owar ong'eyago ni adok godo. Hii tabia yangu ambayo waliokole wananijua nayo, na- Kite mikuodho mok nyisa ni adok godo. ninasengenywa na siwezi kuambiwa, Nyasaye manayudo ni kama nade. lakini Mungu niliyopata iko Nyasaye wapi? manolima. Mungu aliyenitembelea Nyasaye manomiyo adar ogendini. iliyofanya nikawaacha taifa, Nadar ogendini e dala. nikaacha taifa. Adier adier joma owar ne wadar ogendini. Oh, kusema kweli Pi tuliwaambia wang' mane wachwero kama jowadwa. machozi tuliyotaririka, Nomiyo kuonde duto mane Satan nomako jowadwa Nyasaye nogonyo. kila sehemu ambayo shetani alishika Joma ilifunguliwa. owar nowuotho ka dendgi ber maonge tuo. Waliokole walitembea kama mwili wako iko sawa bila ugonjwa. Higa ka higa Januar to Januar. Kila mwaka Januari na Joma Januari owar ne ngima. walikuwa hai, Joma owar ne wuotho koluoro Nyasaye. walitembea wakiheshimu Mungu. Onge dhako ma Nyasaye ne wuoyogo e gimoro. Hakuna mwanamke Mungu angeweza kuzungumza Moto chuo tama tama Nyasaye gi wang' teko. mpaka akatase Mungu ni wa macho. Jowadwa chuo nowinjo Nyasaye. Waume walisikia Mungu, Oganda ne wayudo Nyasaye. taifa tulisikia Mungu, Oduwa wuod Oduol ne wayudo Nyasaye. wana wa Oduol tulichukua Nyasaye hie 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 mineno. Mungu wa ukweli ambayo inaonekana, Nyasaye manomany ga juoke moyudo ni ok nyal kingi. yule ambaye angetafutwa na waganga lakini hawangeweza. Nyasaye mane ka thuol okayi tichanga changa. Mungu ambaye hata kama ukiumwa na nyoka unapona tu, Thuol molosne nyaka yadhe oket mang'ich. hata dawa ya nyoka imetengezwa na iko baridi, Kendo kuong' Adam e puoth Eden. na Adamu akalaaniwa kwenye Koni shamba la thuol Edeni nokawo funj tiendi gi kothi. ya kwamba nyoka itakuuma kwenye kisigino In inito wiye. na wewe utavunja Ng'ama kichwa. owar yaye. Aliyeokoka, Manoyudo remo. aliyepata damu, Maremb Yesu nolwar kuome. aliyejazwa na damu ya Yesu, A jowadwa. awe mzetu. Nyasaye mane giyudo. Mungu ambaye Ne tuliupata tamo kwiri mar thuol idho. ingeweza kuzuia Mano sumu. gima neno gi wang'a. Hiyo ni kitu nimeona kwa Ka macho wan e chokruok rongo. tukiwa kwa mkutano roho To thuol oka Sara nyamito. na Sara binti wa mita akaumwa Midhi yalo injili. katika uwanja wa kuhubiri Injili Odhiambo kama. jioni. E liel mane ji obede kama kare thuol nodake. Kumbe nyoka ilikuwa inaishi To kwenye thuol ile marabuor ma wiye tin. nyoka ambayo ni wa samawati, To kore ka duong'. ako na mwili kikubwa, Obiro to ka Sara ni tap. amekuja akamuma Sara. To joma owar ochikore mon mane gin go ochikore. Waliokole wakaruka. To Sara okonogi ni dwa miya luoro nang'o? Sara akawaambia Eh, udwa miya luoro nang'o? Ang'o momiyo thuoni okaya? sababu gani hii nyoka imedunga? Penjo Nyasaye ni thuoni okaya nang'o? Kwa sababu gani nimeumwa na Dong' nyoka? nabiro e chokruok. Nilikuja mkutano To kabiro e kiwanja ka thuoni okaya nang'o? na nikikuja kwenye huo uwanja nimeumwa kwa sababu Okawo gani? suko oywego remo. Akachukua leso akapangusa Kaeto owuoyo gi thuol. na akamwambia nyoka, Okoni ng'ama oori akia. aliyekutuma sijui. Kiny ka waduogo ka Kesho nikirudi e hapa bur midonjeni kwenye hii pango wayudi kitho. nipate umekufa, Wayudi ka in itho. nipate umekufa Kuom nying Yesu Kristo itho. kwa jina la Yesu ufe. To Sara owinjo awinja injili obedo abeda. Na Sara anasikiza tu injili. Ka kiny piny orujo wadwa. Ukifika kesho, Wadhi e kiwanja injili mar adek. tumeenda kiwanja kwa injili ya tatu, Wayudo ka ruadh thuol. tumepata joka kubwa Rabuor owuok e bur. ametoka kwenye pango, Otho oko. amekufia yeye. Nwang' ni uwe. Wach mowuok e dho Sara. Neno iliyotoka kwa kinywa cha Sara Ochalo sum monego thuol. kama sumu iliyoua joka. Sani. Leo hii Sani. Wach mane a e dhogi manoting'o Nyasaye. neno iliyotoka kinywani mwako Ne irado go ne irado arada gi paka mong'ad ng'ute kata otimne ang'o? Ulikutana na paka Be iliyokatwa ok ichandi ni idwaro joyalo. hata usumbukani kutafuta wahubiri. Kuom nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Dog ne ng'ama okeli ira. Rudi kwa yule Vikone ni an paka ok nega. kuambia paka ni Ikawo paka idhi wito. Chukua paka unatupa. Pako Yesu jana. Mero onego ne wadwarie Nyasacha. Okinyi kama onego wadwarie Nyasacha. Asubuhi kama leo. Ang'eyo Nyasacha aywagora. Mungu wa wake. Ang'eyo kaka nokuodo wi jochiende. Jinsi alivyoagiza Ang'eyo kaka nomayo jobilo teko. vile aliwapokonya wenye duka. Ang'eyo kaka nosemba juoke. Jinsi alivyoelekeza Yudo waganga duogo Kor jaler. gweng'. kwenye kitongoji. Ang'o mowarne e lamo? Wakati alipokuwa Pak gi duong' te gin magi. Mungu pia ameleta mganga. Ajuoga thieth e ode. Na mganga anatibu. Erokamano jaloyo. Iyudo duoko ma Na wewe pia umetembelewa na kuomba Mungu kwenye hii. Omera mangi wuoyo malit. Na useme kwa sauti. Kiny tineno ka ng'at cha biro yanyi. Kesho unaona na Ko kuja. kamano dhini ka chief ni ng'ane gonwa koke kor gweng' omonowa ni. Ama ataenda kwa chifu amkuse. Ok imonde nindo. Sio kwamba unamsua. Nyasache emotamo gik katiyo. Koro mano emomiyo adwaro mondo wapuonjre Nyasaye. Ndipo tunataka tuhubiri. Ma ka ng'ato nigo Hata mtu ok akifa owuoth koluor. hatembei Kendo kia kaka piny chalo. Yesu paki. Kata kaka kawuono mineno wantie. hata jinsi leo ulivyo. O, Yawuowi moko bayade ogo koko kadwa loko Ruto ka. Wanaume waliokuwa wanapiga kelele Ne giwuok walijitokeza kaunti ka kaunti kila kaunti gi bas na basi to gidonjo Nairobi ka sirikal kia wakafika Nairobi kama serikali ya juu to giwacho niya na wakasema sa aboro saa 8 giloko Ruto. wamepindua Yesu opakwe. To moro koth watni ne ni e iye. na pengine kizazi chako kilikuwa pale Moro kothi ni e iye. ama kizazi chako ilikuwa Ibedo piny ipuonjo. To Satan osechoro ni en ema bunde dhi make. Idhi bedo gi liel. Tipuonjo Nyasaye. Minyalo or. Tiling' igalori. Ang' ni lwe- ne- ni- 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 niya, ang' niya. Yesu opako. Ang' ni liel opoya. Wating' badwa malo kama. Ting' badwa malo. Koro mano emomiyo. Yesu. Ndiposa wacha nisome andiko Chakruok 28 wes. Kendo Mwanzo Jakobo, 28 kendo Jakobo nokuong'ore kawacho niya, Jakobo owuok dalagi Yakobo ametoka kwao ochiedho ametembea to piny olilne kamoro obuore. kumekuwa giza mahali akapumzika Yesu opakore ahinya. Kama oninde mobuore ni mahali pale penye amelala en thim pale ni msituni to penjore na yeye akajiuliza to ka lich nade na hapa imekaaje nang'o? kwa nini Noneno ka Nyasaye oloso yo aliona kama Mungu alitengeneza njia mar ngas ile ile ya ngazi malaika a e polo malaika kutoka mbinguni to lor na kuteremka to kendo idho tena kupanda to Nyasaye wuoyo kode. Pinyni minyono kata minindeni hii ulimwengu mahali umekanyaga mahali umelala an amiyigo kod kothi. mimi nitakupa na mbegu zangu Sano Jakobo onge kodhi Sa- hizo Jakobo hajazaa to kochiewo ae nindo na akiamuka kutoka kulala to winjo kondiegi mag thim ywak. anasikia mafisi ya jangwani wakilia Sibuoche ruto wale madubu wanalia pale to penjo ni to ka lich nade? na akasema hapa tumekuwa Kata kamano Nyasaye nitie. hata hivyo Mungu yuko Dala manyidhiye boma mahali ulienda miyo mama owetena dala miere monyuolwa ndugu zetu mahali tumezaliwa nitie ondiegi kuna zile mafisi nitie sibuoche kuna zile madubu nyogitamo owetewa mokwongo walikataza mandugu zangu wa kwanza otho ka ok oyudo gimoro walikufa bila kupokea gin miere mane tek zilikuwa ni boma ambazo zilikuwa ma misumbni nothoe ambao wakapera walikufa ne girito gima nyalo biro walikuwa wanangojea kitu kwa, kagologi e miere mane gimako kwa kutoa moba penye walishika Jakobo Yakobo nie thim ako jangwani ong'eyo kech anajua njaa manomiyo kwargi ma Abraham ouso Sara ambayo ilifanya babu yake Abraham alifanya kauza sana akasema hivi piny midonjeni hapa penye nyako majaber wewe ni mrefu kik iwach ni jaoda usiseme wewe ni bibi kiwacho ni jaoda to nega ukisema hivyo nitauliwa wakes ahinya kech omiyo ouso Sara ne Abimelek njaa ikafanya kauza Sara kwa Abimeleki Rebeka bende Isaka ouso Rebeka pia Isaka Jakobo akauza wuok dwa manyo gimoro manolal e dalagi Rebeka anatafuta kenye ilipotea Okoni dalawa ka anasema hapa nitie kech kuna njaa kendo ka tena nitie migumba tasa to buoro kamoro na akapumzika mahali obuoro akapumzika wakes ahinya obuoro kamoro e thim ameenda mahali akatulia jangwani Akajiuliza, Kalich nade? hapa kumekuwa vipi? A warruok yaye. Oh, kofu. Yesu wapakore. Dala motho notiye kata mabondo notiye. Ile boma ambayo kulikuwa kumejaa na Dala ma jochiende nochwade lwetgi piny. boma adui walipiga mikono. Ikoni onge gima nobedie dala. Sema kuna chenye takuwa. Wasigu nomako ume. Adui alishika mapua. Kaka chieng' moro duol mawuora. Kama siku ingine duol baba. Na Nairobi Oruma. Nilikuwa Nairobi kule Roma. Dhako moro noa Semeka wiye ok wil. Kuna mke mwingine alitoka hapa Seme. Sama sister. noa Semeka Wakati alitoka nobiro Seme, limo osiepne ma wuoyi. alikuja kumzuru mtoto. To jali bende ne nigi dhako. Na huyu pia alikuwa na mke. To dhako chi jali owinjo Na mke wa huyu ni mama akasikia moro biro. ati mama mwingine anakuja. En be ochako achaka wuotho biro. Yeye pia akaanza mwendo anakuja. Otelo ne mama cha. Akamtangulia ule mama. To dhi ka jirani. Akaenda kwa jirani. Koro kosedhi ka jirani Akishaenda kwa to kijirani. mama cha dichuog jobiro go. Na ule mama ule mume To akakuja. rwake e ot ka. Akaingiza hapa kwenye- Kapod odhi manyo chiemo. Bado kama ameenda To chiege odhi ong'iewo ang'iewa petrol. bibi yake akaenda kununua tu En petroli. koyawo dhoot kama. Yeye akinunua To ola ola kuom Nyaseme. akimwaga tu kwa To Nyaseme tia kibrit. na akaweka kibiriti. Koro Nyaseme liel kogo uwi. Sasa Nyaseme anawaka akipiga, Oa e gorofa namba 3. anatoka ghorofa ya tatu. Koni konya uru. Oh, munisaidie. Ji be koneno kowang' petrol emomuoch pap pap wang'o udi. Watu wakiona akichomeka petroli inachoma manyumba, Ji oa gi ng'wech ji oringo. watu wametoka mbio wanakimbia. Mama cha oringo matek kolor piny ka. Ule mama amekimbia akishuka chini, Oe omero tho. oh, anakufa. Oywak. Okoni chode inega kama bor manade. Oh, sharati umenua mali yetu. Kik iwe ma ok imanyo kothwa moro bi itimone kaka itimo. Wache kutafuta Ajuo. Kama ae anyuolana. mahali nimetoka. Kik ng'ato thoe ma ok otho e chode machalo gi mano. Mtu mwingine pia asikose kukufa. Omera machorome ae tatieno tho. Oh, moto imemchocha. Au kata dalau. Wenyu atakuwa Niwuok e remo machalo kamano. ulitoka kwa damu kabisa. Ng'ama nyogoli. Yule ambaye alikutoa En warruok mijwang'oni. ni wokovu ambao ume En Nyasaye ma sani ok iwinjrigo ni. Mungu ambao sasa En Nyasaye miweyoni. ni huyu Mungu ambao Ma umewacha. sani wuotho e paroni iwuon. Ambao sasa unatembea kwa mawazo. Kendo jachien onyisi olembe piny. Shetani amekuonyesha Olemo mag piny ema chandi. matunda ya ulimwengu linakutesa. Jakobo penjo niya. Yakobo akauliza, Kama ninde ni? mahali nimelala Ulich nade? nimekaa, Ibe dala mane Nyasaye oterie. hata wewe boma penye ulipelekwa Iyudo dalano ka ji thoye athoya. ulipata hiyo boma watu wakikufa. Chalo gi dala wa jowadwa. Ilikuwa kama boma yetu. Yesu nobiro. Yesu alikuja, Jatego nochungo tho. kiongozi alikuja. Wuonwa anyisie kaka Yesu nochungo na tho. Kwa baba yetu nikwambie jinsi Yesu alisimamisha Chieng' moro ne kifo. wadhi e lamo. Oh, siku ingine tulienda maombi. Ka wan gi Paulo Kunya. Oh, tukiwa na Paulo Kunya. Okech ka ndege. Okech mwana wa ndege. Wagono mabudo ngala. No, ogony mwana wa ngala. Koro wadhi e got. Tumeenda mlima. Wadhi lamo. Tumeenda kuomba. Koro alama lama ndalo 3 4 5. Nimeomba siku 3, 4, 5. Ka giko odiochieng' mar 6. Kifika siku ya 6 Otieno kar sa 7. usiku kama ni saa Nyasaye 7, nokelona wuonwa mane nego ji e dala. Mungu aliniletea baba yetu, alikuwa na ua To watu. biro kong'awo gembe kama. Amekuja akiweka jembe kwa mgongo. Okona niya. Ananieleza hivi. An anundiek. Mimi ni uliek. An wuoru. Mimi ni baba. Natho misumba. Nilikufa muuni. To gembeni Na hii ema nomiya gi kwereni mondo anekgo dalau ka. ndio walinipatia na mababu yenyu niuwe nayo hapa kwenu. Emomiyo oweteni ka nanego. Ndiposa wale mandugu zako niliwaua. To nibiro e got ka mondo idwerna. Na ulikuja hapa kwa mlima ili ukanitafuta. Iloya adhi. Umenishinda. Kendo ok achak anek dalano. Sitaua katika hiyo boma. Iloya. Umenishinda. Ng'ama noloyonago. Nani alinishinda? Nadhi dwaro Nyasaye midak. Nilitenda kwa sababu Mungu wa Pak Yesu ahinya. Dala ulich. Wenyu ni mbaya. Jachien odagi ni kata dhiang' minyuomo ok donji. Shetani amekataa hata ng'ombe hakuna. Migogo ok nyuom. Msichana hauleki. Gin gidhi sel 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 sel. Au wanaenda deni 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 deni. Yesu pakura ahinya. Ibedo ka. Na umeketi hapa. Ibedo ka. Umekaa. Jachien otami chamo gige nyithindi. Ibedo ka. Satani amekataa vitu vya watoto. Satan otami e pi wang'. Satani amekukanya kwa Kaka matusi. iwuo be onge. Jinsi ya kuongea. Ibiro gochogi piny kata ing'ulo law. Unakuja unachukini chini unasema bete. Kidok e odi. Unarudi kwako. Iyude. Unapata. Yesu pakura ahinya. Ni moriti e rangach. Kama anakungoja Pak Yesu ahinya. Jakobo penjo ni to ka lich nade? Yakobo akakuuliza hapa niko vipi? To chich. Akasuka. Okoni kata olich. Hata ni mbaya. Nyasaye nitie. Mungu yuko. Haleluya. Opak Yesu. Okoni Nyasaye nitie. Anasema Mungu. To kochako wuoth ma piny oru, Akianza mwendo kwama kumekucha. to kuo Nokuong'ore. Akajilaani. Kuong'ruok tiende ni notimo muma. Alikuwa anafanya agano. To koniya. Akasema hivi. Ka Nyasaye nobed koda. Wanasema kama Mungu atakuwa na mimi. Nyasaye. Mungu. Ka Nyasaye nobed kodi. Kama Mungu atakuwa na Nyasachi manigorie cha. Mungu yako Ne, ambao uliangukia. Nyasaye manigorie cha. Mungu ambao uliangukia. Manirado kocha. Ambao ulikutana. Yeye sasa ako na wewe. Walingane. Hebu nyamaza. Wenda gik ma in go midhialona. Wacha hizo vitu ambao unayo. Jopiny donge dhialogi. Si watu walimwengu wako Apenjo na- jopiny pok uneno ka dhialogi. Hamujaona walimwengu. Yesu paki. Nyasaye manioro. Mungu ambaye alikuwa Ma anatuma. joma war ne oro. Ambao wale walikuwa wanatuma. Iniore. Alikuwa anatuma. Mombasa oiore. Mombasa anatumwa. Yesu paki. Amerika iore. Hata Amerika. Nyasaye ma joma war ne oro. Mungu ambao wakule walikuwa wanatuma. Chieng' moro ne wadonjo e dala moro. Siku ingine tuliingia kwa boma. Dalano jaduong' ni ong'eyo. Hiyo boma mzee. Dala sum kokworo. Boma ya sumu kwa kuwa. To wadgi ma ja SDA. Na ndugu yake bwa Miluongo ni Omolo Kokworo. anaitwa Mwolo. Wuode nowuok 73. Kijana yake alitoka 73. Odhi Amerika. Ameenda Amerika. Odagi duogo. Amekataa ku Nyaka 99 odagi. mpaka 69. Ng'ama ger ne jaduong' ot onge. Yule wa kujengea mzee nyumba kuna. To jayalo Odongo gonyango jodhi dalano. Na mhubiri Odongo Nonyanga wakaenda kwa ile boma. Sumo kworo koni dhi ulam ne owadwa moro. Sumo kworo akasema endeni muombe ndugu yangu mwingine. To kawadonjo Na tukiingia to jaduong' cha owacho. na yule mzee akasema An kaminena bedeni. mimi mahali mnaniona Nanyuolo wuoyi. nilizaa kijana. Nodhi Amerika 73. Alienda Amerika 73. Otamore duogo. Amekataa. An mane wach madang' aketnu. Hiyo ndio jambo naweza kuelewa. Wach mang'eny beuru wach an be ang'e sura gi wes. Ah, mimi pia najua sura na wewe sina. Aja SDA kia mano timo ang'o timo ang'o. Mimi ni mwasali, SDA nilifanya. An lemna uru. Mimi mniombe. Nyasachu no kanyalo timona gimoro to tim. Huyo Mungu yetu akiweza fanya kitu. To wachni. Haija. Pasterewa oseleme. Hata mapasteri yetu. Otamore. Wamekataa. Kaeto joyalo go wuoyo. Na hawa wahubiri wanaongea. Giting'o badgi malo. Wanainua mkono. Gikoni kel Gilbert. Oh, kulete. Nyasaye erokamano kuom kelo Gilbert. Mungu ni asante kwa kuleta Gilbert. Omera Nyasaye mane gilamo. Oh, Mungu Ne gioro Amerka. walituma Amerika. To wuoyi cha. Na ule kijana Jo Amerka ore ni dhi tim gima kama e Kenya. na wa Amerika wakamtuma enda ukafanya. In emwaori sani dhi mondo itimno gima kama e Kenya. Wewe ndio tunakutuma enda fanya hii kitu Amerika. Akaw ndege. Akachukua ndege. Nyaka Kenya wa Nairobi. Wanakuja mpaka To Kenya. kapok odhi mondo otim gicha e embassy mar Amerka. Kabla kuenda kufanya ile kitu embassy. Nyaka nawe baba wageni. Akia kaka gichal kata nosethakia. Sijui hata kama Wadhi e dalawa eka duogi. wacha niende nyumbani ndiposa Omera jokolamo chieng' Jumapili godhiambo. wale wakaomba siku ya Jumapili jioni. Karomo tich ang'wen, Ikifika siku ya Juma Gilbert odonjo. Nyasaye ywagra ni yo. Ang'o motimore jomowar? Oh, ni nini imetendeka? Jomowar ang'o motimore? Okole nini imetendeka? Joyalo Wahubiri. wuonena madongo. Oh, mababa. Ne wayudo Nyasaye mioro. Ulipata Mungu wa kutuma. Ne en gi tiende. Alikuwa na mkono. Iwinjo? Unasikia? Ne en gi lwete. Alikuwa na mkono. Nyasaye ne nigi wang'e. Mungu alikuwa na macho. Ma kapok inyise chandruok. Kabla kumleza shida. Kilero alera adier. Ukieleza kweli. Okuongo kedoni kata kapok inyise. Anaanza vita kabla kumweleza. Kedoni kata lweny kata pok inyise. Anakueleza vita. Nodonjo e lweny ka ok inyise. Alikuwa anaingia vita kabla. Jakobo nopenjo niya, Yakobo uliuliza hivi. ka Nyasaye nobed koda, Kama Mungu atakuwa na mimi. ere Nyasachwa? Oh, wapi Mungu wetu? Jomowar Nyasaye odhi kanye? Oh, kole Mungu ameenda wapi? Mine manowar, Wamama waliokoka manochiedho ka gin joma thuondi. walitembea wakiwa washujaa. Nyasaye ne limo, Mungu alikuwa na wazuri, un manomi miche. walikuwa na vipawa, Ne timo mich Nyasaye. walifanya mpawa. Mungu. Nyasaye jaywagra odhi kanye? Mungu wa wakole wameenda Mawar wapi? ne mari, Kwa hiyo ilikuwa yako mayandi ioro, ambao ulikuwa unatuma, mayandi iwuoyogo, ulikuwa unaongea naye, omiyi dwoko. analeta jibu, Gimomiyo Nyasachwa hero, sababu unapenda Mungu wetu. nomiyo Elija dwoko. Alipatia Elija jibu Ka mbaka oywak, kama watu wanalia, e kind joka Baal, oh, watu wa Baal. Elija owacho niya, Elija anasema hivi, losuru misango, oh, tengeneza dhabihu, ginegurugo, oh, muue ng'ombe, olwew pi, wewe mwage maji, timuru gimudwaro. fanya chenye mnataka. Joka Baal noluongo Nyasaye, Watu wa Baal waliita Mungu, Baal noling' thi, Baal alinyamaza chini, dwoko ne onge. oh, hakuna jebo. Openjogi niya, Anawauliza hivi, mit Nyasachu nodhi wuoth, ama Mungu wenye ameenda kutembea, moro ng'ato wuonde onindo, ama saa zingine analala, chieweuru. oh, mwamushe. Jawuoyo ng'olore gi kite, Wakakatana na jiwe, otamore. oh, imetikishindikana. Elija Elija onge konyiero, anacheka, okoni oluru pi e misangona. anasema mwage maji kwa yangu. Noluongo Nyasach Abraham, Aliita Mungu Abraham, Isaka gi Jakobo, Isaka na Yakobo, Nyasaye man gi dwoko. dwoko. Mungu ambaye iko na jibu. Nyo wanene kind ogendini. Oh, tuliona kati ya mataifa. Nyo wanene kind SDA. Oh, tuliona kati ya Nyo Wesleyan. wanene kind Anglican. Tuliona kati ya Anglikana. Jomowar nyo changa changa dier. Waokole walikuwa na pale. Jomowar nyo gole piny. Aliwatoa kwa ulimwengu. Nokonogi ni aure piny. Mtoke kwa ulimwengu. Awuoro wuoth. Oh, nashangaa mwendo. Wuoth omiyo ji oduodore. Fanya watu wametengeka. Awuoro wuoth. Oh, nimeshangaa mwendo. Wuoth omiyo roho ringo. Oh, nimefanya roho imekimbia. Awuoro wuoth. Oh, nimeshangaa mwendo. Fanya watu wamebaki bila. Nyasaye ni kanye? Oh, Mungu ako wapi? Nyasaye ni kanye? Oh, Mungu ako wapi? Jaduong'. Mzee. Nyasachi ni kama nade? Mungu wako ako wapi? Nyasachi cha ni kanye? Oh, huyo Mungu wako ako wapi? Sama nuchiedho gogo de pok Mungu ojengo. ambao mlitembea nayo. Nyasaye mochwach koyaga ne puonjo. Mungu ambao tu Okinyi kama ka ji obedo. asubuhi hivi watu wakiketi. Nataka tusikizane. Nataka tusikizane. Adwa ni wawinjre. Nataka tusikizane. Adwa ni wawinjre. Nataka tusikizane. Japuonj, Mwalimu, kapok waywak, kabla tujalia, miere ne ng'eny. oh, boma ilikuwa mingi. Ang'o ma dine kel Nyasaye dalau? Nini ambayo ingeleta Mungu? Dalau ang'o mane nitie? Nini ilikuwa kweli? Kanineno ber, Ukiona kata vizuri, kanikwano gik maber, hata wakihesabu vitu manyalo miyo Nyasaye dhi ka ng'ato. ambayo inafanya Mungu aende kwa mtu Ang'o ni nini madine mi Nyasaye bi? ambayo inafanya Mungu akuje? Jakobo penjore, Yakobo akajiuliza, ka lich nade? ka hapa imekaa To Nyasaye ni ka. na Mungu wako To hapa, koniya, na akasema hivi, ka Nyasaye nobed koda, kama Mungu atakuwa pamoja nami. Nyasaye bed kodi adier. Je, Mungu ako pamoja nawe? In mibedo pinyni, Wewe ambaye umeketi, kijana wadwa, wewe kijana mwenzangu, jodongo, wazee, jaduong' Isaya, mzee Isaya, Nyasaye bed koda kuom adier Nyasaye. wewe Mungu ako na wewe. Nyasaye Mungu mane tamo jachien ambaye alikuwa anakataa sasa ndalo na podi Oh, wakati wangu bado ok atho bado siku ne gik migolo keto kuoma gigol vitu unaweka ok awuok ka jamidekre mimi sio mdhaifu. Nyasaye Mungu Nyasaye Nyasaye Mungu, gimomiyo awuoyo kamano sababu naongea hivyo, Nyasaye nona anene huyo Mungu nilimuona, wuonwa baba yetu ma Joel ambao ni Joel. nayalo Sakwa Bondo ka oyier Nilikuwa nahubiri hapa Sakwa Bondo, ayalo Bondo nimehubiri hapa higni 9 mwaka 9 ka an e dho nam wich lum kata Wagusu niko pale uvuoni Waguso. koro chieng' moro Sasa siku fulani ema nadok dala kasetieko dwe achiel nilikuwa narudi nyumbani kabla mwezi moja, to kona ni Kisumu bor wakaniambia Kisumu ni mbali, nitie yie kuna ile mashua miluongo ni Ojwaka ambayo inaitwa Ojuaka, ma wich lum dhi Homa Bay inatoka Wichlum inaenda Homa Bay. Yesu opakre ahinya Bwana Yesu asifiwe. opak Yesu ahinya Amen. Philip Philip, ane ok ang'eyo ni Ojwaka no nigi nyiseche mimi sikula, najua Ojuaka iko na miungu to kochiewa sa 12 ni Ojwaka osedhi e dho wath na wakiniamusha saa 12 Ojuaka imeenda uvuoni, an badhi nami pia nikaenda gi rech na samaki gi bagna na baba yangu na bagi yangu. koserwak giga ka iye Wakiweka vitu zangu kwa mashua, kona ni aa wakasema pana, nyaka imos Nyasachwa ni kamimoso mpaka usalimu Mungu yetu yuko hapa. ji duto mane idho Ojwaka Watu wote wakupanda hilo juaka, imose niya unamsalimu hivi. oyawre Ojwaka Oh, habari asubuhi Ojuaka, to juogi duoki e yie ni oyawre ahinya na mashumba inakujibu pale katika mashua, Adhi ati wuotho salama. maber. Naenda kutembea mzuri. Nie dhi adhiya iwuoth maber yo ber Anasema ndiyo, enda tu mtembee mzuri njia. koro an ka adhi kanyo gi warruok Sasa nami pia nikaenda pale na ukovu, warruok otama moso Ojwaka ukovu ikanikanya ni sitasalamia Ojuaka. jawuoyi matie iyi okona Wale vijana wakupanda pale, Omera wewe in ing'ama nade wewe ni mtu aina gani? ji duto moso Ojwaka Watu wote wamesalimu, gimiyowa masire nam unataka kutupatia dhiki kule mbali. Ojwaka mondo wawuoth gi kwe Hebu kamsalimu, tutembelee na amani. aparo Nyasacha aywagara Oh, nikakumbuka Mungu wa Nyasaye manogola kayalo oko Mungu ambaye alinitoa nikihubiri. Koso ni dang' achak ariwi Oh, bata tenda nitakaunganisha. Adagi. Nimekataa. akoni kuweya to weyauru Nikasema kama mnaniwacha wadhi to mniwache. weuru wadhi Kama mtaenda to ji tuache duto kwenda. wacho niya Watu wote wakasema ajali omiyo ok wadhi wuotho maber huyu mtu amefanya tutatembea mzuri. jochiendego Hao mapepo owinjo wale pia wamesikia. bas wawuok kaa Wame tumetoka. waringa ringa Tumetembea to tu. kwagik agika Lwanda Na tulipofika Luanda sa 4:30 saa 4:30 olor jomoko wakashukisha wengine, jomoko boidho yie wengine pia wakapanda. koro yieni Sasa hii mashua oting'o dhano 42 imebeba Hata ng'ombe pia liko ndani. Omera oting'o gi gik moko pek. Dagaa pia amebeba ni nzito. Omera Wewe ojwako tugo yamo e nam. Ojwaka akatoa dhuruba. To nahero bedo but dereva. Nilikuwa napenda ka Taneno kolonyo opate tiende. Nikaona ametoa slippers kwa Kaeto olonyo jacket. na akatoa ile To jacket. kona niya, Akaniambia hivi, "Eh, yieni onego ji gi mabor manade." eh, hii mashua imeua watu nambari. Omera yamo ywak. Wewe dhuruba inalia. Yamo ywak mabuoyo marachar. Dhuruba inatoa kipofu nyeupe. Jolejo moko ne ni kanyo adek. Walejo wengine walikuwa pale tatu Mamon ambao ni wanawake, gichako tero ogonglo. wakaanza kupeleka ile rosari, Sapunde gige gi ka. ile vitu yao ile Omera otamogi. Imewashinda, Giwito sapuli e pi. wakatupa ile kwa maji. Mama machielo ka musalaba owito e pi. Mama mwingine akachukua ile misalaba, To giwacho niya, wakasema hivi, ma kaka tho irom ne jatichni kabiro. hivi ndivyo nimekufa, ukamlaki mtumishi wako akikuja. Yesu opakuru ahinya. Bwana Yesu asifiwe. Gimomiyo aluoro Nyasacha ywak. Sababu naogopa Mungu wangu. Ah, omer utugo atugo. Wewe munacheza En tu. ka in kode to kata accident ok timre ni. Yeye ukiwa naye hata Ok ajali negi e ndara. gari hajui. Ka in kode. Kama uko naye, Wuoyi ma sani onge kode. si wanaume ndio hawana leo, Mon onge kode. wanawake hawana. Omiyo otho ka guok kama Ndiposa jaricho monego anakufa thoe. kama umbwa. Ne. I, i. Aling' japuonj. Nimetamasa Na ambe kolonyo opato to ambe alonyo wuoche. mimi sasa, pia nimeona ametoa slippers, pia mimi nimetoa Kaeto viatu, agolo sama natweyo. nikatoa ile saa ambayo nili Yamo ywak. dhuruba inalia. Joka koni tuomuru pi. Wale wanasema mchote maji, Watho. tunakufa. Tapenjo Nyasaye niya. Nikauliza Mungu hivi, Kama nayale dwe achiel mangima. mahali nilikuwa nahubiri mwezi moja mzima, Atimo ang'o? nimefanya nini? Dane awinjo ka jochiende madalawa manonego wetena ka owe mon. Na nasikia wale mapepo ambao waliua madugu zangu wakawacha Koro wanawake. an gi dhako higa di. Niko na mke mwaka hivi moja, Kona niya. wakaniambia hivi, Ng'e ni kaka ne wanego weteni in be kawuono wanegi we dhako cha. mjue jinsi tuliua madugu zako, leo pia sisi wewe tunakuua. Awinjo joma wuoyo e ita. Nasikia wale wa kuongea Wanegi. Ah. ah, Dhako tunakuua cha iweyo kaka ne waweyo. yule mwanamke umewacha jinsi tuliwacha. Apenjo Nyasaye ni atimo ang'o? Nikauliza Mungu, eti, Wakoso nimefanya kama nayale gi wich lum ni tatimi ang'o? kule penye nilikuwa nahubiri nimefanya nini? Akone ni an akia bal. Ma mimi sijui kupiga. To niwacho ni inirita. Ukasema utaningoja Kata kalo e pi. hata napita kwa maji, Inibed koda. utakuwa na mimi. Kata kadho mach. Hata napita kwa moto, Inibed koda. utakuwa na mimi. Oganda manie yieni. Wao macho wako hii mashua Gin kuoma te. wako kwangu wote, Ngimagi nie lweta. maisha yao ilikuwa kwa An ema ne iwara. mimi, ndio ulinikoa Chung yamo. masamisa dhuruba Achako ywak ni chung yamo. sisi na dhuluma, Jolejo ywak koda. wao lejo wanalia, Joma nie yie ywak koda te. wao wengine wachocho wanalia, Ni ruoth chung yamo. wao Bwana msimamisha dhuruba, Bed jochiende mag ojwaka. hata na pepo wako juaka Kawuono girado gi Yesu e nam. leo nakutana na Yesu. I, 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 i. Opak Yesu ahinya. Bwana Yesu asifiwe. Opak Yesu Ruoth. I, i. Yesu opakore ahinya. Bwana Yesu asifiwe. Ae omuga yaye. Ah, kifaru Ne. ona, Ne. ona, Winja. sikia, Ne mak kamoro. wewe shika mahali, Mak kamoro. shika mahali, Kata nolalni. hata ilipotea, Kata ti ionge kode. hata leo hauna, Kata ti ok onyal. hata siku hizi hawezi, Kioro ok oduoki. hata unatoma jibu. Maki. Shika, Maki. shika, Maki wadogi. shika, turudi, Mak mondo wadogi. shika ili turudi. To ne. Ona, Ratego kwe yamo. oh, kiongozi akatulia, Yamo chako tho mos mos. dhuruba ikaanza kufa. Wabiro abira yamo tho mos mos. Tunakuja, dhuruba imetulia, To jachien cha na ile shetani obiro abira kodo to kwango ni waa osukuru. anakuja tu tukipita sukuru, To yie moro ng'ade mbele ojwaka ni swich. na kuna mashua ingine ikapita mbele yake Ojwaka ochwade. na ojwaka Ma ikamgonga, yawuoyi ang'wen onyumore e pi. na hata waume wengine wakaanguka kwa maji, Ka gidum wakiruka to joko omakogi. wale wakawashika, Orwakgi e yie ka. wakiingizwa kwa mashua Ok ogogi. na anampiga. Idwa nega gi ji mang'eny gi. Unataka kunipigua na watu wawe Omera ngai chwadogi. wanapigwa na ile Akonogi ni ma ok jogi. Ah, hii sio hawa. Nitie ng'ama notugonwa yamo. Kuna yule alitoa dhoruba, En ema nokelo jogi mondo watho. yeye ndiye alileta hawa watu kufa. Nyasaye oseresowa. Mungu ameshaturehemu, Wakalo osukuru. tukapita sukuru. Koro waneno Homa Bay. Sasa tunaona Homa Bay. Homa Bay koro waneno gote cha opilore. Homa Bay ndio ile tunaona, kuna mlima To tunaona, dhako moro ne nigi nyathi. kuna mwanamke alikuwa na Ja mtoto higa ang'wen. ambao ni umri mwaka 4. Jachien obiro to gaga nyathine cha ni Shetani akakuja akapiga tu ule mtoto ta. Nyathi diel. Na yule mtoto akalia kama akalia kama mbuzi mee, Otho. Akakufa. Dhako chogo uwi. Na yule muka akapiga. Koni aseiko nyithindo adek. Oh, nimeshika watoto tatu. Ma be thona e pi atimo ang'o? Huyu pia anakufa kwa maji, nimefanya nini? Nyasaye ogola kama ne anie chien. Oh, Mungu akanitoa mahali nilikuwa nyuma. Ayoro. Nikapenya. Adhi amako wi nyathi. Nikashika kichwa ya Kondo mtoto. tuo kojwang'. Mapepo ya ojwang'. Yesu ja Nazareth. Jina la Yesu Mnazareti. Toka! Opak Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opak Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. To nyathi ogir Philip. Na yule mtoto akamuka. Ogir. Akamuka. Chak ogir. Tena Kaeto wang'e oelo kama to neno. Akapanua macho hivi akaona. Koro joma nie yie. Sasa wale walikuwa ndani ya Koni mashua yawa. Wanasema Wating'o janabi. Tumebeba mnabii. Hey, yawe ng'ani oresowa. Oh, huyu ametupa. Ok an. Sio mimi. Nyasaye. Mungu. Yesu opak Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Yamo rach. Dhoruba ni mbaya. To duol kawaga aga dho wath ni tap. Oduol tulipovua tu hivi. Joma nie yie. Wale walikuwa ndani. Odagi ni jayalo ni ok dhi kawo kwa miyo gimoro.